Erokamana nya Sharonga wadhi nyime kama jodin salam maleme miskiti e kardak mama kongeni kawuono kaka chieng' gi maralam ochuno gimany kama chielo magitime alam maggi. Wich bar makamano bende kanisa dwen mama kongeni kod Malejo Maria makanyo ni godo motel ne Jumapil tok mukwondegi mag alam e muko ma sirikal time kardak no. Ochieng' Elvis ni kod mathoth. Mago jodak moko mama kongeni mapod temo rakore kod obila ka gidwa joma muko kuondegi mag dak mondo owe. Kanisa imebomolewa sahi hata sijui niende wapi. Mungu wangu. Naomba President Ruto, kwa nini umetufanyia? Kwa nini makanisa imebomolewa? Kata kamano, buldoza medo yoro ei kardak no moko deong od ng'ato kata karalam. Tulikuwa msikitini tunaswali, walikuja na tinga yao. Wakikuja wakaanza na kubomoa kanisa ya SDA. Si tukimaliza kuswali msikiti, tukatoka nje kwenda kuangalia. Singo manoket negini kargi maralam okbimuki okochopo. Tok buldoza mosebedo kamuko e kardak mama kongeni ochopo msikitigi. Wakatuahidi wakasema sisi hatutabomoa msikiti kwa sababu leo ni Ijumaa, mutaswali kwa huo msikiti. Tukawashukuru sana. Sisi tukaondoka kitu kama saa 2 tukaenda zetu nyumbani. Tukashangaa tunapigiwa simu na imamu kwamba tayari doza imeingia na ikabomoa msikiti. Ekinde ma Kenya moko kawuono dhialo di chieng' jamhuri, jodak mama kongeni to chunygi medo kuyo ka udi duto mane ging'eyo e kardak no imedo ruomb piny. Imuko osechiwli achiel, imuko kanisni, imuko gimoro amora nikech idwa ger affordable. Achako ka wacho niya affordable wan ok wadagi. Lakini dong sirikal bende ng'iye list mane wan godo cha. Omedo ni notice mane omegi korka ochakore ka giyuak ni okas muko no kendo notice pokorumo. To gindiko no barua ka giwacho niya gimiwa notice mar 90 days. Mang'iso ni en dweche 3. Notice manomiwa ne notice mar dweche 3. Dweche 3 notice ne chakore Desemba tarik 1. Kawuono kaka wawuoyo sani wane tarik 12 Desemba. Poko kadho kata nus mar dwe 1. Nus mar dwe 1 to koridarowa. Bathe matin bende kanisa machielo Malejo Maria chunygi omoko kama gidhi lame Jumapil kochopo. Kagiwacho ni negisechwalo ywak margi to duoko magiyudo en mana tinga mamukono. Wakwayo sirikal sana wakwayo President Ruto mondo yie omiwa kama wanyalo leme. Nikech kama nyo waleme pile koro muki. Kata Jumapil mabiro onge kama wabro leme. Lakini tunapochenga nyumba pia lazima tujue kwamba hao wananchi tunapojengea manyumba wanahitaji Mungu zaidi. Kwa hivyo hii program vile wanaiendesha sio vizuri. Koro gikwayo sirikal odonje mondo giyud kama chielo maginyalo dhi mbele gi alam margi. Ute duto imuko nyaka mago mag lamo kendo jodak mama kongeni nigi ywak achiel kende mondo mi jatend piny William Ruto omigi nafas mar dak kendo mano mar lamo. Ochieng' Elvis, Ramogi TV, Nairobi. Erokamana nya Elvis Ochieng' ageno ni winjo mar jo alam kara jo lamo ibiro winji kendo do thuolo kama ginyalo chokore. Kamano wadhi nyaka kaunti ma Kisumu kama kaunti no riwore gi counties